toleration. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Bende leso kotende kod P9 form. To jogo eko mabende timo ohala to gichwalo gi P9 form koso nikech wang'e ni gionge koda payslip. Eric. Apani kapok alero P9 mondo amede kama Oguto wego no, we aler gima iluongo ni ng'at man gi PIN to onge income kata onge nweng'o moro amora mane oyudo e higa mokadho. Achiel kuom jogo nyalo bedo nyithindo mane skul, gin bende nyalo bedo ng'at mane okoso tich, bende nyalo bedo ng'ata mane oyudo PIN e kore kanyo to pok otiyo gi PIN no. Returns gi nitiere gin mopogore opogore. Kaka asewacho, giluwore gi gima in go mane inwang'o. Kane in gi PIN higa mokadho ti ok iyudo nweng'o moro amora, idwoko gimiluongo ni nil return. Nil return tiende ni nil income, nil expenses. Kiro kise login e Atax kaka osepimnwa ni in gi PIN ni, idonjogo gi password ni, itimo kwano moro kanyo matin tu mana mar medo kata golo. Kae tidonje iye, tidhie returns, i-click button mondik ni nil return. Bas mano emiluwo kidhi adhiya kamano, oyot dakika achiel to tap iseyude. To samoro nyithindo manie skul ng'eni samoro nyalo bedo matek, samoro ne skul midake boarding school ng'atim ne ma to ng'a. Well, nyithindo mwawuoye ka gin nyithindo mane college manyalo yudo thuolo mar timo ma. Lakini kopo ni ok inyalo yudo thuolo kabisa, to in gi thuolo mar yudo kata kok inyalo yudo kama inyalo kete e return nini kata ionge yo moro amora minyalo timego, to in gi thuolo mar kawo PIN ni no gi opande ni dhi e Huduma Center kata e KRA office machiegni kodi mondo otimni return no ma ok olewo. Kaka yo wacho, return no chak time tarik 1 dwe mar 1 higa 2025 ma wantiere ni, kendo rumo tarik 30 dwe mar 6 higa ni. Kendo koso ma ok itimo return no nigi gimiluongo ni penalty. Wabiro wuoye. Koro ka duogo e wach penjo mi penjo ni e wach P9 ni. P9 en report mimiyi gi ng'at mane ondiki. Tiende ni jok mane ondiki te mane ng'ado kuom gimiluongo ni pay as you earn. Mane ng'ado ichuli msara, to kapok ochuli to ng'at mondiki no mbuso moro matin to miyo KRA kaito in imiyi modong'. In koro gimowinje kwa employer ni no en gimiluongo ni P9. P9 en report monyiso nweng'o ni mane in go higa mokadho to gi mano mbusi mano mit KRA. Utingo bende gik miluongo ni deductions moko machalo kaka NHIF kata SHIF, NSSF kata contributions to pensions, mago nitiere kanyo to nyaka gimiluongo ni relief. En report maduong'. Koro report ni kiseyude to kinyalo ka in gi ng'eyo to en giminyalo timo kendi. To kokinyal kata iluor to inyalo donjo ka KRA machiegni kodi mondo konyi, itimo nigo nono KRA. Kata inyalo dhi Huduma Center. To ka in gi ng'at ma jalony bende michik mobedo approved gi KRA kata gi institution miluongo ni ISPAC, Certified Public Accountant, bende inyalo dhi irgi mondo gikonyi duoko gino. Kuom mine miwacho ka, jowa duto te maonge P9 to gin bende ne gin go handgi, to gin gi nweng'o moro mane giyudo. In koro gimitimo ka, in gima itimo ka maber kabisa, inowinjo koro ineng jalony. Inowinjo ne jalony mondo inyis jalony ni nweng'o na chakre odiochieng' mar tarik 1 dwe mar 1 higa mokadho nyaka giko higa mokadho ne romo kama. Jalony biro keti, biro penji questions, biro timo ni audit matin tu, okay? Manyiso kaka winjo los ni books, nikech chik nitiere manyiso kaka winjo bed ni declare income, to chik no bende yieni ni kuom pes duto te minitiyoge ohandi ni, kaka samoro ni ichulo wuot, samoro ni ichulo stima,
samoro ni ichulo transport mondo ikel gige nige mondo iusi, mago chiko yieni mondo ideduct. To par ni be nitie jok makwepo bende chulo osuru ma kamago. Wabro wuoyo kuom gin bende. Koro kisedhi ir jalony, to jalony loso ni books. Loso ni books manyiso magolo ni pes duto temni mani loso, to gigik mni tiyogo, to gi modong. As an individual, ibro bedo itimoni osuru a scale. A scale. Scale no entiere machik wacho ni ng'at mono yudo koponi for instance koponi profit balang' modong ewi income to expenses en na between 0 to 24,000 onge gimibro chulo. To koponi odhi step matin kata gi 8,000 tibro chule at 25%. Koro nitiere skill michulego as an individual. Koro ne jalony mondo konyi mapiyo piyo kata idhi KRA kata idhi ire Huduma Center kang'eyo ni ginyalo konyi but inyalo temane but KRA nyalo konyi maber kata jolony. Iwacho kuom jok ma okogolo return kata jok modwaro mondo otim gimiluongo ni ondosi mang'eny. Chik okoyieni mondo itim gima chalo kamano. Chik dwaro ni ka in gi pin to nyaka igol return. To chik dwaro ni return ni gweche mag osuru gi gin gik mitimo kaluwore gi chik. Onge gimoro amora mitimo moko bedo supported gi chik. Koro emomiyo idwaro ni mondo itime ka kupuonjigo kokamano koking'eyo to ng'imany jalony mondo konyi.